Nenda pale. Ah, jatich nodwoke. Kijakazi wake akamjibu ya kwamba, Iwinjo Saulo, "Oh, unasikia Saulo, an gi pesa moro ka matin. mimi niko na fedha fulani hapa, Adiyorago. nilikuwa nimejifinyilia. Mano ema ka wadhi, Hiyo ndo naye kama tutaenda to wadhi miye. tuchukue na tumpatie." Haleluya. Bwana apewe sifa. Saulo dwoko. Saulo naye akajibu, Koni paro maber. "Hayo ni mawazo ile mzuri. Chak wuoth wadhiyo. Tuanze safari tukaelekea. Mondo dipo. Pengine inaweza ikakuwepo. Kokoronwa wach maber. Tabiria jambo fulani. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Praise the Lord. Omera ji mang'eny. Hao watu wengi jamani, Ka masira oyudo, kama dhiki limewashika, Yesu mondo opaki. Bwana apewe sifa. Ka juoke magineno, Waganga wanaoona, ka jonabi walivyo manabii, matinde riambo wanadanganya siku hizi, ema gineno. wanaona. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kata ilemo, Hata kama unaomba, to in gi janabi ang'wen. uko na manabii wanne. Kuonde midhiye, Mahali popote unaenda, janabi mokwongo yule nabii ule wa kwanza, ni anyuola rach. alikuwa bado ni mbaya. Mano osekethi Karibu. kod anyuola te. Kuna watu wote. Ayudo ng'isi niya, Atakwambia ya kwamba nitie jaduong' moro mzee mwingine e fulani gweng'u mok dwari. kama yeye hakutaki. Sama idok dala, Rejea nyumbani. jodongo te Wazee wote olokore wasiki. kwa maadui zao. Nyaka joma ne ong'adni rieko. Haleluya! Iwe. Yesu mondo opaki. Praise the Lord. Duong' odong'no sana. Bwana apewe sifa. Haleluya! Praise the Lord. Ae kuom koro manono Toka kwa ile maongo zile za bure. ma ng'ato wuondigo. Bali mtu atakudanganya nayo. Koro anyuola mipogi godo no. Yule watu wa ukoo wako wanakutawanisha. To muma to ondike anyuola nang'o? Biblia imeandika ya kwamba Ni ng'ama okwedo anyuola. yule amejitenga na ukoo. Yesu mondo opaki. Bwana apewe sifa. Kanyo koro dwaro joma nono ndiko. Wakati wale wako mbali maandiko. Koro kindi gi anyuola. Kati kuna watu Nyaka ilosi. wanatengeneza. Kata kidhi dala. Nenda kule nyumbani. Musa musa anyuola. Watu wa Haleluya! Asifiwe. Duong' odong'no sana. Bwana apewe sifa. Awinjo kiwuoyo Nilikuwa nimesikia akiongelea kuom ruoth yule mfalme Nebukadneza, Nebukadneza. jal manosando Yule alikuwa ametesa Jokristo ahinya. Wakristo sana. Okedo kod Daniel Amepigana pale na Danieli. ma Jehova okedo. Akapiga vita. Haleluya! Bwana apewe sifa. Kare en ang'o Kumbe ni nini? manyalo tamo Yesu Nitakashinda Yesu. ma lwandani Omba. chieng' moro Moja. ochungo kido Pale mfalme ma bende oseler ameshaelezea ayogolo chik sheria. mogo oporo Pale filimbi. e gweng' te ni Nebukadneza dwaro ji. Haleluya! Apewe sifa. Yesu mondo opaki. Praise the Lord. Aya jo-Yahudi adek Watu wa Wayahudi watatu to dagi na wao wakakataa. gikwero Nebukadneza Wakakataza Nebukadneza mane wang'e katika macho yake. okone wan to Akamwambia sisi ok wanyal kulore tukainamia ne Nyasachino. Iwinjo Nebukadneza wan kod Nyasaye keny mowaye majno to biro resowa ok wabiro tho. Haleluya! Duong' odong'no sana. To mano omiyo Jakobo Sababu Yakobo bende wacho naye ananena ya kwamba kama wantie ni mahali hapo tupo magi joma wuoyogo. ni watu ambao unaongea nao. Jakobo wacho niya Akamwambia ya kwamba ka ng'ato kuomu mtu kati yenyu nigi chandruok pale dhiki zake to nego lam to ka ng'ato nigi mor to nego paki. Kusifu Haleluya! Haleluya! Nitie joma ng'eny watu wengi ka en e chandruok akiwa pale kwenye dhiki ok onyal lamo, hawezi hata kuomba, ok onyal lamo. hawezi hata kuomba. Ji ema ong'iyo Tunaangalia kaka wuotho, jinsi wanavyotembea, kaka timore, wanavyofanya, gigo nyalo moni wanaweza kushinda lamo Nyasaye. wako Haleluya! sifa. Iwinjo Wewe unasikia ang'o ma ruoth dwaro ni kwa nini Mungu mfalme anataka mondo itim? ukalitende? Nyasaye dwa ni lam Anataka ukaombe ka in e chandruok. pale kwenye dhiki. Wuoyo kod Jakobo mondiko barua kono dwa nolam sama in e chandruok ok onegi ng'angi kata jabathi. Haleluya! Sifa. Wabiro lamo Nyasaye, Tutaomba huyo Mungu wetu. Nyasaye maratego Mungu wetu ni mkubwa. manyalo donjo e mach Anaweza katikati ya moto. ka in e chokruok Pale kwenye tape. jothuro negi tang' Samoro ma in kani Uko hapa. to wasigu ni kajuoga oke warieyo sa auchiel e wang'e Sita kamili. oseng'ad bura Tafanya kauli. ni ni wang'ni ok idhi tony ok idhi tony nyaka idog dala gisemenyo gigi kiyo ma gineno ni yach gikoniya wang'ni mano be nyaka iki luongo dongno sana haleluya nyasaye dwa ni lam ka in e chandruok ruoth dwa ni lam we ng'eng' e chokruok we ng'iyo ng'ato aye ngima ng'ato ng'i are ngimani ne chal nade ka en gi chandruok kawuono Jehova wuoyo okon niya kawuono wan gi jomaler ma korie badgi e chokruogni to nyalo loni lweny nitie Yesu nitie Yesu iluonge jabura jabura maono sa maratego chieng' moro omuomore e mach makakni oreso jo-Yahudi Shadrach, Meshach kod Abednego norese mach. Nitie Nyasaye manyalo reso kijana ka kata mana dhako moyie kuome. Ng'ama oseyie, ng'ama oseyie, ng'ama oseyie mosedagi ti Satan mosedagi gik ma jochiende ne osechungo kawuono ere ere ng'ama oyiech e nyim Jehova okon niya kata piny tek ruoth achung' kodi ji mang'eny osewe Jehova koneno lweny iwinjo we ringo choka choka chir nitiere rabi mar Nyasaye ruoth jamuomo kawuono dwaro mondo ilam Shedra gini ka ni mach kuom lamo kuom lamo nomiyo giwuok mogi wang' kuom lamo lamo nigi teko lamo nigi teko lamo nigi teko lame milawogo lame milawogo ok inyal loyo ka ok ilamo ok inyal loyo ok inyal loyo Petro wacho asefwenyo ni kara Jehova timo ne ji mana machalre kata in be ka idonjo kuom lamo milamo Nyasaye Ruoth nyalo timoni Ruoth nyalo timoni Jehova nyalo timo Jehova nyalo timo Jehova nyalo timo Jehova nyalo timo Ruoth nyalo timo Ruoth nyalo timo Ruoth nyalo timo Awinjo teko Awinjo teko moloyo jachien teko moloyo jachien ubed jochiende ma kod tich kawuono ni Ruth jamuomo obiro muomo obiro muomo obiro muomo te lama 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 lame milawgo o ng'ama nyalo loyo koko lamo Nyasaye maduong' Nyasaye maduong' Nyasaye maduong' Nyasaye maduong' wawinjo teko wawinjo nyalo wawinjo nyalo wawinjo nyalo wawinjo nyalo Wawinjo nyalo maduong'. wawinjo nyalo Nitie teko Saye ma janyalo kuom remo mar Yesu. Saye ma janyalo Nitie teko lame milogo kuom remo maduong'. inyalo loyo Sa osaloyo. mana kilamo Oh Jesus. Saye mar muma Ruoth maber. Wasewinji. Onge ng'ama romo kodi, Nyasaye mani malo. Onge ng'ama, eh, Nyasaye mani malo. Onge ng'ama romo kodi, Nyasaye mani malo. Eh,